Jatend piny Kenya William Ruto onyiso lakteche kod jochiw thieth mamoko mondo odog e tich kendo owere kod ng'anyo margi. Ruto ne loso e nyasi mar Labour e alap ma Uhuru Gardens. Nowacho ni sirikal osetemo manyalore mar chopo dwach laktechego kendo ok owinjore gidhi nyime gi ng'anyo. I want to appeal to the government and the doctors to give social dialogue a chance to resolve the ongoing strike by the doctors to alleviate the suffering of Kenyans. Hali ya madaktari wetu, clinical officers, saa ingine usiku hatulali, Your Excellency. Tukisema tutafuta njia gani mwafaka, which route, hiyo tunakuachia Your Excellency. Jacqueline Mugo amesema tunakuachia. Tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17, imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha, na wauliza madaktari wetu warudi kazini. Mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha, na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele.